kuom wakili ka kotere kod kwan no. Wach mar yen sani kaka teko katiba marwa omiyo teko bunge man gi teko mar cheko executive. Koro ka bunge emose riwre gi executive to onge body mora mora manyalo cheko gik ma sirikal timo. Gine kata president ginya kwero ginya golo. To ka koro giseriwre kamoro achiel gi executive, mano nyiso ni onge gima nya timore bunge bro chalo gin tij rubber stamp gimoro amora ma sirikal owacho. To conveyor belt biro to kawa to dhigo. Yes, emino ka gik mang'eny ndalo mano Uhuru mane giwacho terrain of numbers. Mane gimoro amora ikalo tij gi en tij go yes, ok gisom gimoro amora. Mane gima no kadhi timore bunge sani. Kaka kino taka MPs wagi wuotho sani. Tij pako president. Kirango MPs no cha neno mo aparo nen marangwe. No kabisa neno Siro Ruto kabisa bunge. No cha neno Malego be. Koro en kwaya mo balich kabisa. To mano jopiny madhi hinyore. Nikech gini magin giteko kendgi mar cheko president gi executive. To ka giriwre kamano gi executive, aparo ni jopiny madhi hinyore. To kinde ma osiepe Gachagua kori kwetho oko odiochieng' manyoro ogai mar ODM depo ne motelo ne kwaya ni mar pako Ruto lendo mare to poko chiwo yanga. Ogai mar ODM Raila Odinga no kone jalob jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ni owe wuondo jopiny ni anie jal mabiro reso jo Kenya. Kata dhi nyime kano loso kanye county ma Wajir ka opoe jatend piny Kenya William Ruto ka wacho ni osede Uganda manyandwat mano mar Kenya. Injili ni mara pako sirkal mar Ruto kata doko ni nyabedo ni oken popular ahinya ne jopiny masane wacho ni oyo sirkal ni osebedo ka hinyogi e kinde ma ogai mar ODM ma bende kono jod bura magi mondo dhi mbele gitimo oversight gitimo legislation jogeri riwore kod sirkal kama gintie cha to en machal no telo ne kwaya mar pako Ruto kuonde ma intiere kwa otimo limbe. Aparo ni wangi kaka gemo no wache kachini jokonyo wacho ni osebedo kotiyo maber Northeastern or Nyandwat that matter. To wangi nango mo setime Northeastern taparo no wuoyi wach mar mane sirikal ogolo vetting mar upande mondo mi joma ng'eny ma Northeastern kono mondo yud kipande mondo gibe gichala ka jo Kenya. Wach ma bende no ping kod jima thoth ahinya ka wacho ni vetting ko gol to dhi chalo nade oya boda wa kod piny ma bende wacho ni kweth mag jore osebedo ka wuok ahinya. Korapa joma osepingo ka wacho kata joma Kenya mo kitimo ni vetting emi nyisi ni ka to bedo yudo send gi chief. Ano mo chief manyaka sai ne kikaw kipande ke chief mung'ei lakini kocha ni niketo vetting mang'eny nikech border marwa gi Somalia gi lweny mosebedo kanyo. Koro kane president ogolo mano korapa ne Raila ne wuoyo kaluwore gi wach mar golo kipende man kanyo ting'eni kendo nyaka wang'e ni Nyandwat kanyo Raila osebedo gi support maduong'. Korapa no bendo neno ni kanyo joge ng'eny from 207 Kenya paro 207 ene mano yobo Northeastern ne mo nyaka sirikal mobet mar Kibaki ndalo cha. Koro osebedo kan gi sir maduong' kabisa Northeastern. Korapa no bende nyaka nendo wuo gi jo supporters mage. Koro aparo ni mane gemo no wache kaluwore gi wach mar kipande manyocho gol ni vetting cha. Korapa ne wang'iye kama gech poko wache kamora mora no wache man Northeastern kende. Aparo mane manyakoni. Mano bende kano loso kanyo